makende mondo mi jo Kenya duto owuogi mondo pidh yien ni mar yien en ngima, yien nigi muhimu kabisa kendo orito aluora marwa. Koro chieng' wuok tich omiwa thuolo ni wawuog te wapidh yien, to nikech en kinde maber mar pidho yien. Mana kaka cham kipidho, ipidho cham kinde ma koth chwe. Koro yien bende en kinde maber mar pidho yien e koth mar oponni, kendo ka wapidho yien e koth mar oponni to kendo kachopo koth mar dwe mar ang'wen, to koro yudo ka yien gi osemoko. Koro ka yien osemoko to koro dongo yien yot, omiyo en kinde makende moluong jo Kenya te mondo owuog oko okony pidho yien e bunge, e sikunde, e puothewa, kata mane kanisni, kata wan jok modak Nairobi wawuoguru oko te. Kaka nosewachi, nitie sites ma obedo identified in all sub-counties ma mondo wawuogi nyaka thurwa kaluo kucho. Kaka osewachi Kisumu, nitie sites mobedo identified, Siaya, Homa Bay, Nyamira, Kisii, nyaka Migori. Kendo wabedo coordinated gi county commissioners kaachiel gi ACC mane sub-county